Mosero mokanyo sa pagario maro kinyo kiny majaber kawuono en chieng' tarik 11 dwe mar 12 higa mar 2023. Geno mara ni bedo kod odira makare, an nabedo godira makare kendo amor mar chopo e chenro okinyi ma kawuono. Bed kodo nyaka giko chenro makama kaka pile rumo saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'ao. Nyakora muge jwango yore kendo machiegni chenro ma kawuono mar piny kod mano man bakoro mageno weekend mar bedo yo makare konyo mano gik mopogore opogore mag siasa twake weche mag uchumi kod ngima dhano. Rwakri machiegni nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwaro mokeo nyaka Tisango. Oyawre uru kama untiere Sharon. Oyawre. Oyawre ahinya. Chio. Achio maber. Amba chio maber. Ang'eni wuothe gwenge makaluo. Timo nang'o? Gik moko timore kendo kuma chadier koth chwe. Kendo nyoro kane stima lal saa 1 ne en penjo maduong' ni olal nikech koth mago Kisumu kose ni en ang'a timore kata kamano. Kata olal. Olal kuonde duto nikech kata mano do koro ka ntiere Nairobi ka kendo penjo maduong' mantiere ni ochal nade e gwengewa mamoko. Mano kaunti ma Kisumu, Migori, Homa Bay gichiwo machal nade kinde ma koro bar migao mochung'ne koro chal mar kor lwasi pod medo kono gana ni kodhni mapek pod dhi bedo kagoyo gwenge mopogore opogore tainya e gwenge mantiere imbo mar piny Kenya ilo na acha alwora mar Lake Basin kanyo dhi bedo wasano gimo timore Lake Turkana mano kelo dar mag jolimbe mosebedo kogo tach alwora mar Lake Turkana de beni ma kamano beno dhi neno ka timore alwora mar Lake Victoria enam Lolwe en gimoro mwarito neno to kik warit mondo masira ojukwa watemuru dar e kinde mapodi mondo mi wares ngima kachiel koda ka mondo jo mini kinde ka kinde opuonjo joka nyana muduchi manyoro bede utino manyoro no aneno ka Ali Beach bede no kelno sigana kaka jolupo oikora nikech kwa loso kotende kod nam Lolwe bede wang'eni wantiere gi jolupo e iye kanyo to bende ng'eno dira bende no pongi weche motende kod tuke ni nini kafanya Manchester United nini kafanya Arsenal nini kafanya Arsenal en gimoro mano mako ji gi bok timbe madongo te noluar kopogore mana gi Man City mano do loch ariyo kuom achiel ne gitony nikech gima nosego gi first half nosego gi 1-0 second half gibiro gi logonde ariyo kiwuok kanyo team mar Aston Villa osebedo kata ka buogo timbe opogore nobuogo Arsenal kendo nyaka sani en achiel kuom timbego masulwe mantiere wiye kanyo kata kamano mag kul mathoth waiko nikech ok en kata mag wasonge okende wanyat ni obi mar msungu ok bimi wakose nino Nairobi ka wacho ni obi mar msungu en go adhula odira ni naneno kata mna mbui mar Rex kacha mana weche adhula ema na trend kata kamano mago gin mana mag piny to githoth anya gik mawuoyo bende narito mondo winje aduoka kinde Boniface Mwangi kod Mohamed Ali yod bura manyali mondo anena kaka gitrend to kaneno gi ka gitrend nikech sama giduokore mager kama chembui adhula dhi nyime winjo ni Gor Mahia bende go mana yembe piny en sane number 1 e league to podi go edro kanyo ka wuok ariyo kod team Azoya Show ka gigocho mabe to gine jok mani home en ang'a matimore kendo e kinde ma bende dhi nyime en gimoro marito winjo ne odhi chalo nade ka Gor Mahia dhi bedo ka tero tuke gi oko ma Nairobi nikech ka gin home onego bende gigocho Kasarani osekoni ni gigocho mana ka gisechulo fai mano gogi kachiel koda ka tugo maonge fans mapok gichulo fans ero koro luwo gi kocha nyalo bende pok gichulo nikech pok ado ler malong'o e wiye nikech ka gisechule de gidhi tugo kata to bende dok bedo kod fans magi to sani ka ne igocho mabe kendo giwuok amodhi gonde ariyo kuom ariyo mano nyisa ng'o Gor Mahia nogo mana yembe piny koso bage adhulo bage weekend mane penjo maduong' ng'eni Cleophas bedo kimulonwa mane weche mag tuke kata kamano ka michala mano mar chendo doche makawuono bang' ma nyawadwa Cleophas Oluoch dhi bedo ka kelo ni weche manyien bang'e chakre saa 12:30 nyaka saa 1 mar okinyi adhi bedo ka kelo ni nonro mar gazet Cleophas an kaka jakenya an kawuono iye wang' ahinya nyaka ng'eyo kana thor weche mochiw e gazet okinyi makawuono kongo Monday Star ochiwo kanyo ma gazet miluongo ni Sulwe The Star giwacho ni Ruto defends 48 trips 360 million spent so far wacho ni wuodhe 48 e pinje 48 ma bende jatend piny osetimo limbe osetiyo go omenda maromo siling milion 360 tani omenda ma kama nyalo timo ang'o kata bed no manyo dongruok jatend migao mochung' ne weche mag omenda pacho ka bende nowacho nade kata osara michulogo ji bende bedo ni onge gidasa en ang'o bedo ni timore to pogruok mar paro no mienjo inyalo paro diche manyoro ka jatend piny bende wacho ni gibiro bedo ka ging'iyo kaka chal mar wach ma kamano nitie koro ng'a wacho adier iwacho ni uchumi ni maber uchumi ni kare Gachagua bowacho gima chalo kamano ka ne nitie alama chielo koro debet ni
gine sirkal achiel to ng'at achiel wacho adier to ng'ama chielo doni wacho gin truthful men kama gintiere ang'a timore kendo ka gintiere kar kae wacho ni omenda onge kata machulo osara jotije sirkal ang'e ni moko ne romo gi TV okinyi ma kawuono dong inyalo kono ane chal mar wach en mane inyalo nyisowa nikech wang'e ni NGCDF pok omigi kata kamano Daily Nation to koro keto gai mar Azimio kanya iwacho ni Raila under siege nang'o kaluwore kod pogruok mar paro kotende kod report mar NADCO wachore kanyo ni jatend NAK Kenya Martha Karua wantiere gi jatend DAPK Eugene Wamalwa kanyakla kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta gikwedo report mar NADCO to niwinjo kata mana ka ugai mar Azimio Raila Odinga nosire mago duto nitie gazet ma Daily Nation to bende gimatie kama onego rangi juma mokalo Uhuru Kenyatta jatend piny Kenya machon oromo kod jombetre mokwongo nochako gi mapiny Ingereza mar ariyo oduogo romo kod mano odiochieng' molo mane juma achiel no podi oduogo romo kod jambetre mano mapiny Amerika mano Meg Whitman ma bende penjo paro mienjo iwacho ni en ang'o manyabedo ni gilose to ahinya ma gibedo kata ka otimane limbego moluwore e yo mapiyo kinde ma pogruok mar paro ni bende nitiere kar ka nyabedo ni itemo riw wi oganda moko mantiere kamopogore koso en ikruok ne yiero mabiro koso en mana weche mag dongruok kachiel koda ka ng'eyo ni jatend piny Kenya machon odhi nade pono ne gidhi mana mos kik wapar ahinya mopogore gi wach mos mano neno kar ka jasiasa to nyaka ji chak penjo mathoth donge koko mano bang' nonro mar gazeta biro bedo ka kino ni bang'e Cleophas Lochi biro bedo kimiyo matut kotende kod weche mag tuke kaka wono bende weche mag tuke nyakoro mo jongo dhi bedo ka rango lig ma pacho kae tuke mag Sekafa mano rumo e kaunti ma Kisumu kod mano mani bag kaunti ma Kakamega tuke final ne ogoya lap no mano ma e stadio de Jomo Kenyatta mano ka gintiere pap e kaunti ma Kisumu kendo chieng' tich abich kaka kamano bag final kind Kenya kod Uganda under 18 yawuoto notugo maber kata kamano extra time mano medgi dakika 15 yawuoto no ol kendo bao mar ariyo nodonjo mana seconds manok ka tielo mar ariyo no bende koro nochako kendo mano nomiyo Uganda oyudo loch margi ang'waranga ne kawuono ni Junior Stars gisedache yo machal nade kendo kuom mago duto jatugo masule manitie kar kanyo Aldrin Kibet bende koro noyudo osimbo mare kaluwore kod tuko makare mano bedo godo to bende penjo maduong' matie kar ka bende irango ga higni koso irango ga ng'we adhula wacho ni jo-Kenya notugo gi jok moko gin under 18 wacho ni joka ka ogwand gi nojeny Sharon kineno ogwand ja Uganda Dok samoro sebedo kotimo rako. Sino pomblo. Jalnero mantiere gi buo higni 18 gwande ok nyal bedo kamano. Awaneno gi kata kama ne gintiere. Koro pare ng'ama ne tugo kacha alafu keto wadgi omala. Oluoch mane gocho kar kacha. Kijana cha rom kama. To kata kama ne gocho maber e thuolo go duto. To paro mane mantiere coach kinde ma koro warango tuke mantiere kar ka. Alton Kibet ng'ama ni e form mare. Inoka okete oko e bench. Tyron Kariuki bende koro kete e bench ka tugo chakre isoy mana diere en ng'ama timore kinde ma iduto timore koso jo-Kenya dosebedo gi confidence moro ni mato koro wasekao gino sedong mana pacho ka kata kamano puoch gi pak ne ma fans duto magadhula mano chopo kache county ma Kisumu lapno mano mar stadio di Jomo Kenyatta kabina kaka ne luonge kunde duto koro bende en mar gima jo Sekafa dong wono ngiyo lunga di sports ground dong koro ne gin Mamboleo ne gin machiegni gi dala ukache ino malo yo Mamboleo kama wacho ni sano gere Jomo Kenyatta International Stadium kanya kama ne gintiere nyakoro mo jo kendo tuke go kano rumo ango dogo waranga ne league mapacho ka mano kama ido ni AFC Leopard podo med managogi timed managogi tiende nango mano kama gintiere karaka duoko mar no kido yo makare league mapacho ka Gor Mahia wasacho ni kare ariyo kod Nzoia Sugar kinduoko mamoko dhi bedo go ka kin sa achiel nyaka sa ariyo ka warango nyaka league no mano ma piny Ingereza wacho ni en obi mar Wasonge be okang' warange ahinya ka ono wan gi nyaka Jaman City yang bede set ka adhi bedo ka kod Wenda Willis Odembe Abraham Odero kachiel koda ka Jeno Lale wadhi bedo kod kachiel wanono weche tuke e tielo mara tuke 16 ikete kar kane mar bang' mano e nyakalondo mar Ramogi kachiel koda ka Ramogi TV wadhi bedo ka kod chenro mar kaka wanene kaeto bang'e ang' wadonj kacha e chenro mar mbaka romo sa 4 nyaka sa 5 Sharon. Okiny makamuon nyaka warom gajuange kini thuolo mar sa 1 mano sa 4 nyaka sa 5 mana ka Cleophas wacho wang'e na ikruok mar koth mapek wang'e ni kinde ka kinde Cleophas osebedo kwa kelo jolony mano mar puonjo onage retruok e kinde makamagi ka bende gwenge ahinya mago mag Nyanza chutho to kaunti ma Migori nano kina chiel kuom gwenge ma bende iwacho ni oula
dareji ahinya kikompia kramna gi gwenge mamoko e pachoka. Koro adhi bedo gi jalony weche mag masira mar apoya mar mondo mi watu waki kinde mabende piny owacho bende nosechiwo siem mar mondo mi waikre ahinya kinde mabende wadhi e nyasi mar Christmas. Ing'eni wuodhe ojatim bathuth to kinde ma wuodhe timo nitie ga flash floods nyalo ga ywero ng'ato matho. Koro adhi bedo gi puonj makende nyakwara mga juang. Koro kaluwore gi thoro weche mabende wantiere god ioronwa ote 23600 e lai magwa magote machok mbui marwa mar Facebook Citizen Digital X yudo Ramogi TV. Tudre koda mbui maga iyuda gi nying mar Sharon Ngao. Wantiere live bende mbui mar YouTube yudo ka Ramogi TV mondo ibed kod ng'eyo kichol na paro kochako sani nyaka chop giko mar chenro. Erokamano kuom yiero Ramogi TV okinyi ma kawuono. In jahera ma wageno ahinya higni ariyo gi duto wasebedo kodwa wachako safar mar higni ikwa mar adek kaka Ramogi TV. Med bedo kodwa e kinde gi duto ka wantiere kodi kendo wadhialo nyasi mopogore opogore. Tainye kinde gi mantiere nyasi mar sikuku intiere safari dhi dala ibede akicha kendo ibede arita makare ka idhi nyamburko mari kik idhi e ng'we airi titi kod chwe apaya bende nyabedo mapoth poth dipo ka iwito ngimani kaachiel koda ka ngima jogo ma iting'o. Waritre kinde ma wan sikuku kendo wabed koda sikuku makare ne jogo mawuotho wuoth e yo makare to kik wil inyalo yudo achiel kachiel e mbui mar Citizen Digital. Koro ka en ndara ni pejre ni an e wuoth asewuok ot an e safar driver kik ne Citizen Digital jok miting'o mige Citizen Digital mondo migine ka uchung' kumoro kwanye gi kama iweye mondo dhi nyime. Tudi koda e mbui ga duto te mag Facebook fan page mara kaachiel koda ka X yuda kacha Cleophas Oluoch. Arwakni machiegni nikech ma en rupenya. Mokwongo wayudo thuond weche. Mimi nilisema pale Kasarani vile tulikuta huu mgonjwa anaitwa economy ya Kenya akiwa ICU. Na nyinyi mnajua mmekuwa na wagonjwa. Hakuna mgonjwa anaweza toka ICU aende direct mpaka nyumbani. Chakre kawuono mana koponi en favorable eka inyalo release yedhi mondo dhi e nam nikech diber ka yidho leo moko dhi nam maloyo ka gidhi e nam to giromo gi masiche ma inyalo kel kod kodh El Nino. Oyalo nyaka Ramogi Juang kino machiegni winy kendi ne weche manyien okinyi makaone chenro mar rupiny nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokeo nyaka Tisango agero ni chiewo yo makare machiegni. En gino mabende koro chalo makoro olokore midhiero. Oganda jo Kenya ne yudo pek kendo otieno amanyoro mano bang' lal mar teko sitima e pacho kae mangima. Jopiny ne ochako goyo report ni gin kod mudho mano e kar saa 2 mar otieno ka kambi mar Kenya Power to yango ni midhiero no okel kod ng'ikruok e chenro mag teko sitima. Paondeke ma JKIA ma kinde ka kinde osebedo ka yudo midhiero e wi lal mar teko sitima bende odiochieng' manyoro otieno ne ochako yudo mudho kokalo e ng'ikruok mago mag teko sitima. Kambi mar Kenya Power wacho ni gidhi nyime kod reso midhiero makamano manyaka sani nyaka Ramogi Juang osebedo kacha ka odok. Wacho ni chenro mag sitima oseduogo kata teko mar sitima oseduogo e thoth gwenge ma pacho Kenya lokonwa bende okinyi makawuono ni kama intie mari dhi e yo machal nade. Sitima oseduogo kama intiere koso podi mago bende intiere kar kanyo ng'eni ang' waluwe e yo makare kendo wabiro kelo ni report makamano. Kapo ni intiere kod ng'ikruok e lal kata duogo mano mar teko sitima ang' wakoni e report e yo makare kapod odhi nyime. Kamachielo, report mar jaga budget koro yango ne sirkal ok osebedo ka chwalo pesa mano e aguche ma itere osuru ma ong'ade jotije sirkal. Repodno nyiso ni gope ma sirkal nigo mapok ochwale aguche kaka mago mag KRA, NHIF, NSSF kod gope mamoko. Jachung weche marwa Ken Muga miyo ler mar repodno. E kinde ma imedo gaji gi buche jaga sirikal e yor luwo budget kendo tiyo gi omenda yo moluwore kod chik Margaret Nyakango, apis mare koro golo report manyiso kaka sirikal osetiyo kod omenda e thuolo mar higa achiel. E ripodno kuom siling maromo bilion 784 ma osetigodo gi sirikal, siling bilion 700 ei mano osetigodo e chulo osara kod omenda mabalang' ka siling bilion 83
kotigo de chenro mag dongruok. Pek mar gope to medo nyoro sirikal ka e ripodno jaga bajet oyango ni gope ma ibandho sirikal osemedore kowuok e siling trilion 8.56 e higa mokalo nyaka siling trilion 10.5 e higani. Ripodno bende oyango ni sirikal mamalo ni kod gope maromo siling bilion 630 ka mago mag kaunti ni kod gope maromo siling bilion 163. E gopego, wego rak mag gedo mag ndara kod mamoko bandho sirikal ma ok tin ne siling bilion 289. Ripodno bende ofwenyo ni moko kuom jotije sirikal ok osebed ka ichwalo negi pesa ya guche ma owinjore, karanyisi en omenda ma dhi agulu mar choko osuru KRA, mano omenda ma otisi ni PAYE ma ing'ade wi osara ka gowi mare romo siling bilion 25, ka agulu mar kungo mar NSSF sirikal pod ok oterie pesa maromo siling milion 407. Aguche NHIF sirikal nitiere kod gope maromo siling milion 80, ka mano mar aheri ma ibandho sirikal en siling bilion 47. Jaga bajet kod dwaro mondo mi sirikal mamalo kod mago mag kaunti oket ayanga kaka itiyo kod omenda mag jopiny kendo pedhi e lela chenro ma owinjore bed nitiere pesa mag jopiny. Ken Muga, Ramogi TV. Kama chalo Ramogi Jwang, jatend piny Kenya William Ruto e okang' machielo kendo koni otemo ne piny Kenya korka gero uchumi kata obedo ni isunde ni sirikal obayo yo. Ruto gi jalupne ma oloso e gwenge mago ma Kimende wacho ni kata wuodhi mage mag dhi e pinje maoko gin mag kelo ber ne jo Kenya. Judith Omondi nigi lerno. Jatend piny Kenya William Ruto kaachiel gi jalupne Rigathi Gachagua mane ochopo e kuonde lamo ma opogore odiochieng' ma kawuono ne otiyo kod kindeno mar dok ne tich magitiyo e reso uchumi mar Kenya. Sisi hakuna uchumi tumeharibu. Mimi nilisema pale Kasarani vile tulikuta huu mgonjwa anaitwa economy ya Kenya akiwa ICU. Na nyinyi mnajua mmekuwa na wagonjwa. Hakuna mgonjwa anaweza toka ICU aende direct mpaka nyumbani. Mahali hii nchi ilikuwa, if we didn't have you as a Joseph of this country, we truly would not have the fortitude to bear that pain of discipline, even financial and fiscal discipline in our economy. Tunataka kuongeza ile pesa tunapata kwa ile remittance ama pesa inatoka nje kwa Wakenya wanaofanya kazi nje. Kutoka shilingi bilioni 4, mimi nataka tufike bilioni 10 kila mwaka. Ruto kwedo mokalo weche ma okoni ogai marazimio la umoja lando ni jotich mathoth itero oko mar piny Kenya. Nilikuwa naona juzi kiongozi wa upinzani analalamika ati anasema huyu Ruto watu wengi sasa wanapelekwa nje kufanya kazi. Kwani alikuwa anataka wabaki hapa Kenya wakingojea nini? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Na bado sasa amelalamika mapema. Bado watu watatoka Kenya hii waende wafanye kazi nje kwa maelfu. Ka gavana ma Kiambu tokoni Ruto tiyo kendo kuom higni 2 nitie gik mathoth ma inyalo kwane nying Ruto. There is a lot of good work that is being done. There is a lot of effort, Your Excellency. Pale soko zinajengwa hapa. Affordable housing, Your Excellency, tunajenga. Walakini wakati watu wanaongea na kuvurutana na siasa mingi, wananchi hawasikii na hawaoni maendeleo, Your Excellency. Ruto medogo debe mar singo mage ne jo Kenya hinya to ne jodak ma Kimende kaunti ma Kiambu. Hii wiki ambayo tunaenda wiki ijayo pia tunatangaza kandarasi ya kwanza sasa kujenga ile special economic zone ambaye tuligazette. Ile shamba ilikuwa ya Del Monte pale. Tumekata eka 500. Tunataka kujenga special economic zone. Tayari nimeweka shilingi milioni 500. Tunatangaza kandarasi next week. Kwa sababu hapo tunataka kuzalisha nafasi ya ajira kama 10,000 ama 15,000. Kata bedni Ruto tokoni gigo kange chiro chumi mar piny Kenya, jatend migao mar omenda Njuguna Ndung'u e kinde gwelo pach jopiny ewi chenro mar loso budget, to ne okoni jo Kenya mondo twe okanda matek ne pek mar ngima e kinde mabiro. Judith Omondi, Ramogi TV.
kama chalo koro magi join jatend migao mar tudruok pinje Afrika ma uwe kod dongruok mag gwenge mago mangoro Penina Malonza noyudore kama tek e kinde mano yuoro e nyasi mano mar mar jafwambo mang'ula Musungu Hyumbe mano wito ngimane mano bang' bedo kod tuo mar kansa mar pien del kuom kinde bura. Wacho ni nyasi makamano mano bangi e gwenge mano ma Chuluni e county ma Kitui East mano mabende okelo oganda mopogore opogore. Oganda mano yuoro e nyasi no nogoyo koko ne jatend migao no ka gidwaro mondo mi mae microphone e kinde mano temo dok ne jatend piny Kenya William Ruto e wi chal mar uchumi mar pacho kae konyiso oganda mondo mi obed kod horuok e kinde magitemo duto maginyalo mar bero nengo mar ngima. I was a cabinet secretary like you. And please kindly, when you sit in that cabinet, you are a woman. Tell President Ruto, watu wameumea mpaka wanaenda bila viatu. Sana. Na umwambie ya kwamba hata wazazi wale wako hapa hawajui kama watoto wataenda shule. We want to tell you it's one thing when we are ready and people are ready to pay taxes. But now it's a bit too much for the people of Kenya. Hiyo si jambo la kutumwa, anaelewa kabisa. Na ndipo maana unaona rais kila wakati anang'ang'ana, ameenda Ulaya, ameomba pesa, tumeweza kupewa. Manake alipata pale mfuko haina kitu. Lakini anaangalia gharama, ngojea ama siwache niongee. Aya, acha tuongee huko. Jodolo mawuok e alwora ma Kisumu medo seyo ten Kenya Kwanza kuom keto nyawo e duoko piny pek mar ngima ne oganda jo Kenya, kata obedo ni mano ema achiel kuom singo mane jatend piny Kenya ochiwo ndalo mane omanyo ombulu. Jodologo owacho ni thoth jo Kenya ok nyal kata keto kuon ewi mesa ni mar ngima oidho kendo osuru to medo mana idho malo. Kautele kod Bishop mano Daniel Owiso mano mar Peacemakers Gospel Assembly mayudore Obunga gidwaro ni jatend piny Kenya owinj jip mawuok kuom kanisa e neno ni otiyo makare ne jopiny. Wadwa ni Kenyans kaka wan jo Kenya government marwa mondo address kech mantiere Kenya sani, kech makaji maliyo malichni, mondo address ne jo Kenya kaka ji nyalo yudo fuong'ruok nikech gik moko tek te. Ngima ma ji odake ni ngima tek ne dhana kendo ji chiemo mana dichiel sani, ji ok chiem seche te, ji chiemo mana dichiel. Kawuono ji chiemo mana gotieno, ng'ato ok nyal madho chae okinyi kata saa 7 ok onya chiemo nikech ang'o? Ngima matek. Wakwayo ni kendo e government mantiere tich sani mondo address pi manego ji ni, kech kawuono pi ni oko nego ji to kaka jogo chiemo onge. Koro wadwa ni sirikal gi those who are willing, joma nyalo bendo kaw patik mondo kony president ka en gi gimoro amora, mondo gikony president kata gikony sirikal mondo mi wachop ne jowadwa manyoche pi ogoyo piny. Ng'atachielo wito ngimane ka moloyo ji 20 dhi nyime gi yudo thieth kaluwore kod masira mar apaya manotimore gwenge ma Salga apaya maduong' ma Nakuru kadhi Nairobi mano bang' lori moro manotuomo matatu moko 2 mano e alwora ma Migaa. Masira ma kamano bende notimore otieno ma piny norugo do nyoro ma biro mana bang' masira machielo bende notimore manondamo machuok aya Salga e gwenge ma Sobea ka oganda jo Kenya koro okwa mondo mi obed motang' e kinde magitiyo gi apeyni mapacho ka ahinya to e kinde nyasi mag sikuku kaka yor duoko piny kwan masiche mag apeyni. Kuna lori ilitokea ikagonga Nissan nyuma, ikakuja ikagonga lori ingine ikaanguka, alafu watu wakaumia kwa Nissan, tukawasaidia kuwatoa. Vile tu niligonga hapo hiyo ukuta nikasikia nimegonga Nissan. Kutoka hapo sikuelewa nini ilifanyika. Mimi ndio nilikuwa na hiyo trailer ilianguka. Nilikuwa natoka baada ya Kitale
nikienda Nairobi. Katika hii area tuseme upande huu wa Sachangwan at least imereduce kidogo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hii mawe ambayo iliwekwa katikati. Kuna ajali ambayo ilifanyika hapa chini ambayo ilikuwa kubwa sana, ambayo ilisababisha mpaka ili wakaweka mawe katikati. Tangu hiyo kukawa hii barabara iwekwe, imezuia ajali mingi. Hii tuliwekewa hii mawe hapa ya Sariga Changwan imesaidia sana, kwa sababu saa zingine ulikuwa unapata gari imetupa break ama iko na hitilafu kidogo, inapata gazi za kupanda, inakuja kai imezigonga. Haya, nyakora Mogejwang gikanyo bende makoro kelo wegiko mar weche manyien okinyi makawuono e tielo mano makwongo ka wantiere karka weche manyien miyudo karka ago niro ka kuom kete karka kalene ote mokare adeka to bang'e Sharon Ng'awang don ka kod nonro magazet Onyago Kevin mano mar Nguku Kanya Doto wacho ni entiere chenro kendo neno weche manyien e yo makare ka entiere Ndhiwa Homabay County erokamano ahinya kiwacho ni karkae kanyakla mano Fredi Afune wacho ni entiere chenro. Adongo Okech Ayoro John wacho ni listening from Nairobi Westland Sky erokamano ahinya. Vitalis Ochieng' Wood Game Kadari wacho nade Cleophas Amor kenda semolo kodwe chenro wacho ni gisani mabende ok baya ng'wono ma Nyasaye uritu an bende ouma gi ng'wono ne an koro e Kenya wacho ni adieri sirkan Kenya Kwanza akiani an ng'a nikech ng'ato ka ng'ato wuok gi mare otek mane ote matia karka to uchumi rach dongruok mar Ruto bende wacho ni osetimo malich akiani en mane ote ntiere karka. George Akoyo wacho ni wan kanyakla ka wuok Rongo erokamano nyako mote mari merkete karka ka David Davis wacho ni wang' jowi mar Ramogi TV neno malere dala ma Nairobi antiere chenro karka antiere Obama Estate ka Nyasaye omed ting'o umalo. Peter Karaoke wacho ni mano tote mare akanga some ya moka Umal Fred wacho nitie karka kendo ruoyo makare. Stanley Ojowi erokamano ka entiere South Magonga wacho ni dala kanyo Ramogi make yo makare awegi kanya ko Ramogi Jwang' Sharon Ng'awang donjo kod gazet nyinga Cleophas Oluoch de Kisumu kanya kwaro mokeo nyaka Chisango na taye weche manyien medikete Ramogi TV Oriti Masadi. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na Viusasa. Kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Pur mar maua, pidho jamni, magite gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny pur generally. Egome jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Manya pika mongo. Riuri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Ma e chenro makelo ni danji malie. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili kwa wachani. Aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende, apidho kodhi. Duond mine. Mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako.
gino gibende Mbak Ndalo. Wuoyo go ganda mar onagi ka jiwo kik gibedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Lindra Mogi, kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng' nyaka saa 10 odhiambo. Manera Mogi TV. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, Manera Mogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako diga tedo. Nabiro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jailieta, Manera Mogi TV. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Mogi Ajwang' piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 mana e chenro mar Mine Nyalo. Royal Mabati Factory, kambi achiel kende maloso mabati manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado bende yudore duto. Yud offers mag Christmas sani ka gauge 30 mar box profile dhi gi siling 400 kende, Roman tile profile gi siling 534, stone coated tiles gi siling 600 kod nengo molwar mar steel trusses. Yudwa Kisumu Accra Street momanyore gi apaya ma Paul Mboya Manjit Building kata gochnwa e 0722 638 838. Nyakor mgojongo skadho kanyo dakika 33 tok sa 12 mar okinyi. Okinyi majaber chieng' tarik 11 dwe mar 12 higa mar 2023. Arwake yo makene ni machiegni ma en nonro mar gazet. Chieng' wuok tich wajathoro bedo gi jafuambo mong'ere kaka Eric Okeyo Kizito Jakano. Dong ayude? Ayude. Jakano Kabonyo. Jakano Kabonyo. Jakano Tektotar. Tektotar. Jodala pimo nang'. Jodala okwe makare. Kendo kora paro ni kaka no wach ni sani koro kodhi bedo mapek e imbo mag Kenya kod Nyanza. Aparo ni koro gin gimidhiero to koro ikruok makare mokwayo negi mar mondo mi gibed godo. Ini woni chio nade hang'eno dira ni nopong' kod weche motendore kod tuke kaka jamani diwacho nang'. Nachio makare. Weche mag tuke no kodhi makare to kata kana kodhi makare kanyo to no mulo jite. Omulo Chelsea kacha,
omulo Arsenal, koro romre to chalre. Koro wacho ni koko chalre to romre. Chalre to romre. Koka manya korom ge jon karo kini machiegni nonro mar gazet The Standard gi Daily Nation man godo kamana kapile. The Standard thoro wach mabende gimiyo pek. Kiwacho ni Treasury claims it's broke. Expert says it's all about wastage and luxury. Makaluwore koda migao mochung' weche mag omenda. Jatend migao mochung' weche mag omenda Njuguna Ndung'u nowacho ni gionge kod omenda mabende nyakre na chulo osara. Nineno kanyo ka jod bura bende ywak matamre gi nono kaluwore kod omenda mar NGCDF mabende pok ochwal. Nang'o mene giwacho ni gionge pesa to piny owacho kotel ni kod jatend piny Kenya to gisebedo ka gitimo limbe makoni kod kocha. Daily Nation to koro wacho ni Raila under siege. Mogai marazimio Raila Odinga mabende koro wachore kanyo ni noyie kod report mano mar committee mano mar twak mar the kata na report mar NADCO. Kata kamano jowetege mano moting'o Eugene Wamalwa, Martha Karua kanyakla kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta to seyo report makamano. Kizita pan mane thor wach ma wachak godo nikech wach makama osebedo ka kilo paro mopogore donge. Kamano Sharon. Ma wach ma pek nikech wanya paro mana machiegni kwethno mano keti mar mondo mi tim twak mane kelo theke kind Azimio kod Kenya Kwanza. Nochiwo report. To report mano wuok ni sani koro nyuolo paro mopogore mana e od Azimio kae. Kama koro wach ni Raila kiondko koro goyo kata wach ni gegoye nikech jogo maen godo jogo mantie Azimio sani koro nitie kod paro mopogore kod mare. Raila Amolo Odinga nyicho wacho ni report makama kata ka bed ni ok ober ahinya to en mano mar chako makoro en kod paro mar mondo mi otere ombulu mar paro mano koting'o wechego maketo apis mar jagono ma keto piny wacho tesre kod jotend migepe ni omi jopiny thuolo mar mondo mi obed kod duol e wachni ni koro iterogi ombulu mar paro. To king'iyo jogo magin kod Azimio kanyo Martha Karua, Eugene Wamalwa ma Eugene Wamalwa bende nitie en achiel kuom jogo mantie ntiere e twak makamano. Ebe koro wuok kowacho nang'o ok osir lipodni kowacho nang'o ok nyal bedo ni tero jo Kenya mbulu mar paro to wach ma omako ngima momako jo piny matek ok oket kanyo. Koro ma wach mantie kanyo kineno kiwinjo kata Kioni nowacho ni kata ka nitie pogruok kanyo ni Azimio en kod riwruok man kod demokrasia kata ka nitie pogruok mar paro kamano to gin kanyakla. Koro wach ma bende iwacho kan jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ok oyie kod report makamano. Koro Sharon ma wach monyuolo par pogruok kanyo nikech ka koro jo Azimio kwede jomoko yie kode to wach mapek mane nitie kae mane jopiny bende ne rito nen ngima mapek momako japiny mafuanda omako japiny motielo piny omako ng'ut japiny motielo gi magwar nikech mane wach mabende jatend nak Kenya mano Martha Karua bende napenjo ni motelo network mar thik wang'eni Azimio ne dhi ng'anyo mano kaluwore kod pek mar ngima to kaluwore kod twak mar thik makamano ni geno ni chal mar nengo mar ngima ni lose nyaka sani no kwanene report makamano mabende Martha Karua wacho ni report makamano ok oyie godo. Korka kore wang'eni Eugene Wamalwa mabende en jatend duond bura mar DAPK bende ne achiel kuom committee members jokanyo mag committee mar twak mar thik. Korka kore owacho ni noko chuo sei kata mana noko go sei e report mar NADCO ka bende no wacho ni noko yie kod report makamano. Korka kore ogai mar Azimio Raila Odinga kisomo kanyo e ite mar 4 gi mar 5 mabende omipek e ite mano mar Daily Nation wacho ni kata bed ni moko kuom okenge no kotwagie mano e report NADCO owacho ni report makamano no yaw thuolo makare wacho ni it's a good beginning mano network mamoko mano ginero mabendo gai mar Azimio ne wacho kata kamano ang'ene nyuolruok mar paro to pod medo wuok ahinya kaluwore kod report makamano. Sharon mana kanyo matin kana report no wuok na wacho niya Azimio ok oyudo gima ne dwaro. Na wach ni Azimio chalo ng'ama omi pande mondo ng'adrego. Tadier kaka koro weche nyuol ni wanenra nena ni adier nomigi pala. Koro pala ne makoro gi ng'adre godo. Gima nonego japinyo bende ni godo geno ni gidhi yudo. Ok ane ka owuok ka nikech kama koro pogruok nitiere ni nenre ni ogido gima ne gidwaro. Aya, konya kwaram ge jonko ni do thuolo waniso mite mar 4 gi mar 5 iwinje ginore mabende iyudi ginore mabende ji mopogore ntiere gi para hinya mano mar NADCO. Eite mokwongo bende ntiere weche mopogore mabende biro bedo kwa mulo. Eite mano mar 7 biro bedo kwa mulo
mbui mong'ere kaka e-citizen ka bende wang'e ni piny owacho nosedaro services duto te mago mag piny owacho e e-citizen entiere kod chenro madirom 9,000. Piny owacho nitiere gi dwaro mano mar choko omenda maromo siling $1.5 trillion kokadho e-citizen. Wabiro bedo kwa ng'iyo wachno matut. Bende nitiere achiel kuom jotije mago mag od fwambo mar Nation ma bende koro nogoyo sigana mare kotenre kod oula mapek ma bende osebedo e gwenge mag Lamu. Kopogre gi mano, ite ma piny Kenya Koram Gajwang wasoma nana wach machielo ahinya dwaro mano mar tero yawuoyi e nyange. Nitiere bill moro ma bende ichwalo kanyo gi jood bura ma Mukurweini mong'ere kaka John Gakushia ma bende koro dwaro ni nyange mitima ahinya ne yawuoyi mar mondo mi obed nono kendo otime e suptal. Iwacho ni new push to make male circumcision mandatory and free. Sharon, mana kanyo wacho ni ma en dibedo wach makare ka koro inyatime ka e od thieth mopogre kaka itime kinyaluo, yani mitime e dala ma ing'ade gi pala. Mowacho niya koro mano mitimo gi pala kidala cha sani koro dhibedo maonge. To wacho nang'o ni kata bende osetime e od thieth to oganda pod biro bedo kod thuolo mar bedo kod mor mar timo shere tok timo nyange makamana e od thieth. Owacho nang'o ni mako tim to nyange ni kendo wacho ni biro time ne ji te mo dhi bedo gima koro chuno